Onge years ma waketo ne onge years ma National Council oketo ne mar ng'ol. Bora ni ng'ol oseng'ere ni nyathi ong'ol, onego ni manyo osiptal machiegni kodi. Niwach iseng'e ni ong'ol to ng'ol nitie ng'ol mok nen. Nitie ng'ol mok nen kabisa. Koro ing'e ni kidhi otimne nyathi assessment. Kosetimne assessment, kopo ni en Nairobi, to manyo office mar National Council for Person with Disability. Kata osiptande go bro ng'ise kama kopo ne okia, osiptal bro ng'ise kama nitiere, niwach osiptand sirikal ong'e kama nitiere. To bang' mano, nyathi konya nyathi maber. Gin kony kaka mage ma gin kony kaka sani naneno ka sirikal oketo kony mar free therapies. Alafu no an gi mapping be. Koro mapping ni nitie yedhe mek epilepsy mano onego ni gimi ji be. Kar mapping ni gi diapers. Niwach ka nipong'o to nipong'o gigo te through the mapping. Kaso jok manigi tuo mar chotra be nimiyo mogi mar wicho cha. Ka odhi mbele ko twak maro, aneno kwa dong' mana gi dakika matin kende to atieko twak maro okinyi ma kawuono, kata kapok wadhi e yueyo machielo Ken kaduki e twak okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni e piny Kenya kae nitiere chike ma bende oket piny ma onego bed ni rito jogo ma nitiere kod ng'ol e pacho kae. Chike ma kamago bende oseketgi e yo makare, kata wanyalo wacho gin okenge mage ma piny Kenya osegoyo maneno ni orang ratiro mar jogo ma nigi ng'ol e yo makare. To seche moko gin kuonde mage ma pok ochopo kare ahinya monego bed ni ijiwo mondo adira ng'ata mantiere kod ng'ol e pacho kae odagi maonge akweda, maonge winjo ni an kora ang'ol, ok anyal timo ma, ok anyal dhi kama kamae kaluwore kod chal mar